Nyakwaromogi layowa duto mag tudruok gin mago moyaw kendo inyalo bedo gi thuolo mar loso kode weche mopogore opogore ma wakeloni gi e lak seche gi nyinga Ochieng' Emmanuel. Jaloko marwa en Belinda Phillips, bed kode chakruok nyaka giko. Nyakwaromogi ka wachako en otieno ma kawuono, ja Kenya marahuma bende ong'eyo weche mag ng'wech mita 1500 mano Faith Kipyegon. Odwaro temo ringo e bwo iwacho ka en dakika 4 mano ka odhi ringo mile 1. Kaluwore kod mano nyakwara Mgajwang' wantiere kod gigo mopogore opogore en mano ma bende odwa temo ringo e bwo dakika 4 koringo mile 1. Chenro ma bende osir kanyo kod kambi mar Safaricom kaachiel kod kambi mar Nike ma bende bodwaro mondo mi ondik historia. King'iyo kaendi e bathe kanyo kwaro Mgajwang', maendi en achiel kuom kuma oganda obago e bet makende ma bende kambi mar Royal Media Services kaachiel kod ji mamoko gin mago moyuoro kanyo mondo mi gidhi gipak Faith ka otemo timo ng'wech machal kama ma bende ringo otieno ni saa 3 ni mar otieno. Faith oting'o geno mag jo Kenya ka bende onyisowa ni en kedo makende mar ng'ato manyalo miye mondo mi ochop gigo mopogore opogore. Ka wabiro bedo ka wayudo pichnigo kendo wang'iyo ka wan gi geno ni e kinde wabedo ka watieko weche manyien mago mag oimore to Faith biro bedo koseringo e ng'wejno makende modhi ndiko historia kaka miyo mokwongo ma oringo e bwo iwacho ni dakika 4 mano mile 1. En mor kendo wan geno mathoth ni